hii shule. Apisas matimo nonro e bad migao mar neko kao moko kuom gige timo nonro e ringre mane osenindo Jeff Mwathi mane oiki e gwenge Manjoro kaunti ma Nakuru. Jabero mar piny owacho Johansen Oduor mane otimo nonro e ringre no diriyo olero ni moko kuom gik magikao biro yango ka Jeff ne owito ngimane kara ka Jeff nonege yo machalo nade. Ringre Jeff nokwany kane wacho ni nolwar koa e gorofa moro e kar dak ma Kasarani buore Nairobi. Ringre Mwathi ne oiki kendo kinde machuok bang' timone bero. This is a person who died because of very, very severe injuries, which we need to look into. And remember, there were also some allegations which were there flying around, which that's actually the main reason why we came here to also take care of those allegations. So other than postmortem, we take some samples which will help us in analysis and finding the truth of what led to the death of Jeff.